kelo tulo ni mondo ji obed piny owinjre to mi ng'ama imiyo. Koso mano eka koro dhi rocho ratich jopiny? Trevor, aparo ne wasebedo ka wagolo notices kapok wadhi e yiero. Notice go wawachoga ni yo mokwongo ma dwaher ni ji otim en consensus. Ka consensus otamore, eka ji koro odhi e ler. Nikech kutimo consensus to gik ma waneno machalo kama ok bi wuoke. To ma kaka jopiny wacho ni an nyaka awinj duonda kendo adwaro ni ombucha nyaka ti. Omiyo sama okel gino to giwacho ni ok gidwar consensus. To koro ka gisewacho ni ok gidwar consensus, eka wadhi ni kara koro dhiuru e debe. Omiyo king'iyo kata notices kata ma watimo nyoro gi kawuono, ne wawacho ni yo mokwongo en consensus. Mantie kuond mathoth ma be consensus notimore. To jogo mowacho ni gin ok ginyal timo consensus, to koro nyaka ombulu ema theggi. Mar ariyo, aseneno gimoro e chama ka ma be jothurwa onego nonre kendgi giwegi. Ni sama iwacho ni watim consensus, to ng'ato ka ng'ato go agoge na aji odhi olar alara gini e pap. To kosetimore kamano, an gibiro ga gi line up. Aeto oyudo ni line up mare odong'. Koro